Erokamano Nyakwaramogi kuom keto Ramogi TV en thuolo makare mar bedo kodwa e weche manyien mag migago mabiro ni kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. Chenro mar bero ne ringre ji 5 ma nowito ngimagi e lab ma Kasarani kod Nyayo itimo e kar kano ringre ma City. Members of staff at the Technical University of Kenya shall not be on duty. Jotije mbalariany ma TUK ochako ayanga ng'anyo margi kawuono ka gidwaro ni mondo oketie tim winjruok mar dokie tich. Ni mondo wakel ng'eyo ni joma nigi ng'ol be nigi thuolo. Nitie tudruok e yor wuoth, tudruok e yor kuonde mwanyalo makrego kaka wanyalo yudo linkages mag ohala. Jogo mong'ol maromo 100 e kaunti ma Migori oyudo tiegruok kod jip mar omenda mar jiwo ohandgi. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng. Chenro matimo bero ne ringre ji 5 mag jok manowito ngimagi e masira ma Kasarani kod Nyayo e kinde neno ringre mosenindo Raila Odinga itimo negi bero kawuono e kar kano ringre ma City. Kar kano ringre no oyango ni ne giyudo ringre 5, 3 koa Kasarani to mamoko 2 kowuok Nyayo. Watudre gi jafwambo marwa Cynthia Onyango mondo mi waler mathoth. Cynthia, ka intiere City kanyo nyalo nyisowa ni to chenro ma kamano nyaka sani osechopo kama nade? Awinji maber ahinya Milton. Abiro ni achiel kachiel kowuok e kar kano ringre ma City bore Nairobi. Kama nyaka gie sani wayudo neno manyiso ni ji 5, ringre mar ji 5 osechop ka kaluwore kod nyonruok manobedo Nyayo kachiel kod nek mane owuok e paw tuke ma Kasarani odiochieng' mane dhi ne ringre mar mosenindo Raila Odinga. Kachiel kaluwore kod matin ma wasechoko nyaka gie sani en ni obila wacho ni kuom ji mane osechop ka 5 kuom ringre ma osechop ka, 4 kuom gi kende ema oseyangi kachiel kod wedegi, kendo gie sani ma wawuoye kod ni bero mar ringre mar gi dhi mbele. Bero ma otelne kod jabero mar sirikal mano Dr. Bernard Media ma waloso go kinde mokalo chien kanyo, kendo wacho ni odhi temo kar nyalo mare mar neno ni ringre go duto kar gi 4 ma oseyangi idhi timne gi bero kawuono kendo anyuola margi mondo mi oyud adiera e wi gima nokelo tho margi. Mana kami nonro matin mar jogo ma osewito ngimagi kendo jogo ma gie sani bero mar ringre mar gi dhi mbele oting'o Vincent Otieno Gutu, mano jal ma jahigni 36 mane owito ngimane e paw tuke ma Kasarani. Vincent nodak Umoja 3 kendo ne en kod nyithinde 3. Gie sani kama walose kod ni wuon gi ntiere kae kachiel kod jaode Ivona Kinyi. Ng'at ma 40 ma bende ni kod dhako kachiel kod nyithindo. Vincent Evans bende ne owito ngimane e pap ma Kasarani odiochieng' mar tich 4 kinde mane neno ringre mar Raila Odinga e kinde mane obila oyawo mach katemo choro ganda gi chien mondo mi ochiw thuolo makende kendo mondo mi obed makare kendo chiw kue e kinde mane ikruok mar dhi nyime mar neno ringre mar Raila Odinga. Ng'at mar 3 ma itimo bero sani ma ochak kod ringre mare iluongo ni Josfae G. Daburka ma jahigni 42 ma bende ne owito ngimane e pap ma Kasarani. Kaluwore kod kinyalo ng'eyo kaka oganda wa Islam, ringre ma kama hotel kode kaluwore ni ringre ma anyuola margi ochiwo kwayo makende ni mondo migi thuolo chak kode mondo mi ike odiochieng' ma kawuono kaluwore kod kaka kitgi kachiel kod timbegi in. Ng'at mar 5 en Josephine Akengo, miyo ma jahigni 41, achiel kuom miyo mane owito ngimane e pap ma Nyayo Stadium odiochieng' mar 2 kinde mane itimo alam ne ringre mar mosenindo Raila Odinga mane owito ngimane kaluwore kod nyonruok mane owuok e pap ma kamano bang' kaluwore kod ng'eny mar oganda gi pek manobedo e kinde mar wuok e pap machal kamano e kinde mane osene ringre. Nyakabla kapok adhi mabor ahinya, an ka machiegni kod nyar Josephine, achiel kuom nyige ma bende ne oyudo ote mar tho mare kachiel kod nyamin-gi. Ka imiye mana thuolo aloso kodgi matin mondo gibe ginyiswa ni to en ang'o mane otimre odiochieng'no, to ne giyudo simo nade kata ne giyudo ote nade mar tho mar min-gi. Ukituelezea tu kwa kifupi, labda utuelezee kulikuwaje hiyo siku ambapo mliweza kupata ujumbe kwa mama ameaga? Nani aliwapigia simu na mlielewa aje, na baadaye familia ilichukuliaje hali hiyo? Tulipigiwa mara ya kwanza jinsi alivyotoka kwa nyumba. Tulikuwa tunaosha nguo na yeye, akaitwa na jirani, akamwambia waende Nyayo Stadium, akasema ni sawa, juu tulikuwa karibu kumaliza kufua, yeye anaweza enda, aniache nikimaliza kufua. Mimi nikasema ni sawa, hakuna shida.
Aya, akatoka na jirani wakaenda, ilikuwa saa tano asubuhi. So nikamaliza kuosha vyombo, nikafanya kazi za nyumba, nikakaa kwa nyumba na marafiki zangu. Saa 10 kufika, mimi na marafiki zangu tukaenda kubai nguo Toy Market. Tukirudi kwa nyumba ilikuwa kitu 6:50 hapo. Nikaenda kwa jirani kuuliza, nilikuwa nimeacha kifunguo kwa kuchukua kifunguo, akanipea, nikauliza mbona mamangu hajarudi na alitoka 11. Yule msichana akaniambia si nimekutext kwa simu, kwani hujaona message? Nikamwambia acha niende niangalie. Haya, kwenda hadi kabla sijaangalia simu, mama yake akanifuata. Nikamwambia kwani wewe umekuja na mamako? Akaniambia vile walikuwa huko Nyayo Stadium, kulikuwa na msukumano, watu wakitaka kwenda kuona mwili wa marehemu Raila Odinga, na muda huo yeye na mam vile hiyo msukumano iliendelea, wakatengana. Sasa hiyo time sasa after hapo watu walikuwa wengi, so wakaanza kusukumana, alafu ukuta zikaanguka. Sasa zikaanguka, hiyo hapo pale kina mama walikuwa, so si waka separate. Ati yeye aliamka akajipata kwa ambulance, na hadi ajui pale mama alikuwa. So si akatuambia hivyo, juu ilikuwa jioni sapo saa 1. Nikapigia ndugu wangu nikamwambia, nimeambiwa huko Nyayo Stadium kulikuwa na vurugu na kuna watu waliumia, na mama nampigia simu inaingia na hashiki, na jirani ajui pale anaweza kuwa. Akaniambia mpigie tena, ikikata uniambie. Nikampigia nikamwambia inaingia na kuna mtu anashika. Akaniambia acha nikuja. Akakuja pia, sister yangu alikuwa ameenda kushikia kazi pia, yeye akakuja. Tukasema acha tuende tutafute mama sasa. Tukasema juu place iko karibu sana na Nyayo, paliseme watu kama mama anaweza kuwa aliumia, vile tuliambiwa tuliona maybe alikuwa ameumia. Tukasema acha tuende Lang'ata Hospital. Kwenda Lang'ata Hospital tukaambiwa wao huwa admit watu wa vitukaa hizo juu it's a private hospital. So tukasema acha turudi Nyayo ndo tupate a way forward. Sasa tukaenda. So nani alikuja kuambia kuwa mama yuko wapi, ama mlipataje ujumbe kuelezea? Jirani ambaye alikuwa ameenda na mama sasa Nyayo Stadium ndo alikuja kutuambia vile kulikuwa kumefanyika, lakini alisema ajui pale mama ako. Like after wametengana kutoka kwa hiyo msukumano hawakuonana tena, yeye kujisikia akajipata kwa ambulance. So sasa tukaanza sasa kutafuta samam, ndo tukaenda kwa Lang'ata Hospital. Tukarudi saa Nyayo, kwenda Nyayo tukapata huyo polisi alikuwa akatuambia ndo ameanza shift yake, so aizitusaidia. Sasa tukatoka, hatukuwa tunajua tuanzie wapi. Kutoka nje tukapata kuna mtu alikuwa anapigana story akisema dia alikuwa Nyayo Stadium, lakini alikuwa amekasirika juu akupata kuona Raila. Tukamuuliza unaweza kuwa unajua kuna watu waliumia? Akasema watu wengi waliumia na hadi kuna wenye walikufa. Sisi tukamwambia shindwe, mama yetu alikuwa amekufa. Tukamuuliza wenye waliumia walipelekwa wapi? Akasema Kenyatta Hospital ama Mbagathi ama St Mary's, juzoni nini their government hospitals. Tukasema ni sawa, acha tuende tutafute mama. Sisi tukaenda Kenyatta, tukaambiwa wali admit 24 patients, alafu 20 walikuwa wanajulikana, only 4 were unknown. Now unknown walikuwa men. So tukasema tukawaambia waangalie kwa hiyo list yao wenye wanajulikana kama tunaona jina ya mama. Si wakaangalia wakasema hakuna. Tukawaambia rudie tena, wakasema mama yuko. Tukauliza sasa kama yuko hapa anaweza kwa, wakatuambia tuende Mbagathi. Kwenda Mbagathi tukaambiwa since the doctors were currently on a strike, hawaja admit any patients. So our last hope kabaki ni St Mary's. Tukaenda pia kwa tukumpata. Alafu sasa ilikuwa usiku, ilikuwa imefika kitu 12:50, wani ilikuwa inaelekea, tukarudi home. Tukasema tutaenda kumtafuta saa the following day sasa. Sasa hadi tu kulala. Saa 3 asubuhi brother wangu akaingia online, sasa akaanza kusearch hizo mambo zilifanyika na huko Nyayo na nini. Akapata picha ya mama akiwa amebebwa hivi juu na watu. So akaassume sasa juu vile tukasema mama alikuwa ameumia, sasa akapelekwa kwa ambulance. Sasa tunajua mama kosi. Tukapigiwa simu saa 4 na huyo saa at first tulikuwa tunajua ni DCI alituambia tu mbona ameshinda mkipiga hii simu. Tukamwambia hiyo ni simu ya mam na kutoka jana atoke hatujamwona, na tukimpigia simu ashiki. Akatuambia kujeni Lang'ata Police Station. Sasa tukaenda Lang'ata Police Station kwa hizo ofisi za DCI, mimi sister yangu na brother yangu. Akatuambia si ni wadogo aizituongelesha, tuite mtu mkubwa atusimamie. Tukaita shosh. Sasa si tukafukuzwa nje. Sasa kwa harakati tulikuwa tunataka kutoka nje, polisi mwingine akakuja akamuuliza au ndio tutoa marehemu, kwani akasema like it has been confirmed like marehemu alikuwa mwanamke. Sasa tukakuwa tushajua tunaenda kuambia shosh, lakini tukatoka bado. Haya, ati akaambia shosh sasa ati mama alipelekwa City Mortuary. Mimi bado siamini. Shosh akasema haiwezi kuwa. Sasa hadi shosh akutuambia mara ya kwanza, akatuambia tufanyaje? Tuende Kenyatta tu confirm mara ya pili. Tukarudi Kenyatta tena hiyo siku. Tukaambiwa mama yuko, akaconfirm kabisa. Shosh akasema sasa haje tukuje tu sasa mochari. Sasa tukakuja tukapata mama amekwa hapo. Mpaka wasai mimi sioni. Naona kama mama ataamka, juu alikuwa ameniambia nisome kwa bidii, lazima kuje graduation yangu. Juu aizingangana hivi kunisomesha alafu hakosi kukua. So mimi najua atakuja. Wenye wanasema amekufa, mimi sijui, mimi najua ataamka na atakuja.
Jaka Black mano e sigana mar nyar Josephine mawacho ni noyudo simo ka inyiso gi gino mane otimre Nyayo kendo ne gineno gi wang'i na dira min gi en ng'ano ma osenindo magi e sani sama uweni na achiel kuom jogo ma oket ringre gi City kaka ichano mondo mi otimne gi bero kod Dr. Bindia. Wan kae bende gi nyamin Josephine ma bende osebedo ka luwo wach ni machiegni ahinya ka luwore ni Josephine en mana ng'ano manoweyo nyithindo matindo adek, ne en miyo manodak kende e kinde no. Koro maybe nyamin onyalo nyisowa ni kowuok kanyo nyaka sani osebedo nade, nikech ka luwore kod achiel ariyo mwasebedo kwachoko en ni anyuola nitie gi ywaruok maka gi kacha kaluwore kod kama idhi kete ringre mare. Labda tukianza na majina yako na utueleze tangia mjue kwa mmoja wenu ameaga dunia, kumekuwaje kama familia? Nimeona hapo nyuma mkiweza kuvutana hapa na pale kujulia tu ni wapi atakapozikwa marehemu. Kusema kwa majina naitwa Rachel Akengo. Josephine akiwa dadangu, nafuata Josephine. Yenyewe kusema ukweli, wakati wenye tulisikia dadangu Josephine amekufa ilikuwa pigo kubwa sana. Swali letu la kwanza lilikuwa ni Josephine ameacha aje watoto wake, kwa sababu Josephine yeye ndio amekuwa baba na mama wa watoto wake. Ameacha watoto kwa hali mbaya. Hatujui venye tutafanya watoto sababu watoto wameachwa kwa mata. Watoto wote walikuwa bado Josephine ndiye anawashughulikia kwa kila kitu. Walikuwa bado wanategemea mama yao. Alafu mama yao amewaacha hivyo. Ni uchungu sana. Ni uchungu. Naomba serikali itusaidie venye watoto wataendelesha maisha yao, sababu it's too painful. Milton, manaka kineno en rumbi mar kuyo kod lit e kar kano ringre ma City kama nyuola amar jogo manowito ngimagi e kinde neno ringre mosenindo Raila Amolo Odinga kaachiel kod odiochieng' mane ilamo ne ringre mare e lap Nyayo. Gie sani gin jogo makuyo mako chunygi ka gikoni gin kaluwore kod anyuola magi ne gin mana jogo manonyiso hera ne mosenindo Raila Amolo Odinga kendo ne gichopo kacha mondo mi gimiye oriti margi mogik, kaluwore ni ma en ng'ama ne gigeno, ma en jatelo mane gibidho e kindgi, mak mana ni gie sani gin jogo ma osenindo, osewito ngimagi, kendo gie sani en mana chenro mar bero mondo mi bang'e luw kod chenro mar ik margi. Kama wantiere ni bende Milton kanyalo nyisi nitiere obila jotim bero nitiere kama wuok kuonde mopogore opogore kaka tamano telnegi kod Dr. Bernard Media. Bende kama wantiere ni wan kod tendo kwach kich maluwo chenro ni machiegni ahinya, kaluwore ni ma en gino makoro mako obila machiegni ahinya mondo mi ginon machiegni kendo gifweny ni to en ang'o mane otimore. Jogo mane owito ngimagi, nitiere jogo mane ogo kod lisasi, to lisasi mane ogogego gin lisasi mage, mondo mi baadaye kwa ji otieko kae to mondo mi luw weche machal kamagi kendo luw neno moyud ka mondo mi oyud adiera mar wach kendo konya anyuola margi bedo kod kwe e chuny. Milton, Kenya beti penjo. Gie thuolo ni aonge penjo, mana kamano, erokamano inya kuom report makamano, ageno ni biro medo luonwa mondo wayud mathoth e seche mabiro. Kawadhi nyime en jo Kenya mawuok e tunge mopogore opogore pacho ka dhi mbele gi paro mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga kaluwore gi gik mopogore opogore manotimo ne piny Kenya kod jopiny. Mae biro mana odiochienge ariyo kende tok gik mare Jumapil e gwenge ma Bondo e kaunti ma Siaya. Wawinjane kaka jo Kenya ne loso. Raila kwa mambo mengi aliyofanya Kenya hii. Ya kwanza ni kurekebisha katiba ya Kenya, kwa sababu mbeleni ulikuwa unaongea na unashikwa na ingia jela. Lakini wakati Raila ameanza mambo ya siasa, aliweza kusaidia Kenya mambo mengi sana. Kama ingekuwa Raila mimi singekuwa MCA, kwa sababu hiyo katiba ametengeneza, yeye ndiye alitetea hiyo katiba ikatengenezwa, wakaanza ile kitu inaitwa MCA. Mimi singekuwa MCA kama ingekuwa Raila. Mambo ya katiba ilitengenezwa, mambo ya county zikaanza. Ukiangalia sasa hivi watu walikuwa nakataa wengi. Hata mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwa nakataa kwa sababu nilikuwa na mrengo wa Ruto. Mambo kama ambaye alitoka ya Gen Z juzi, ni mtu ambaye hakuwa anataka nchi ya Kenya iungue ama iwake moto. Ni mtu ukimwangalia mtazamo wa Raila, ni hata akishindwa ni mtu mwenye alikuwa anataka nchi iwe na amani. Ya pili ni kwamba ni mtu ambaye tukiangalia sasa kuna vitu ambaye inaendelea katika social media
ambayo sasa ni kama ni uhuru kwa watu wa social media, ambayo haikukuwa wakati wa enzi za zile za kitambo. Ukiangalia sasa watu wanaweza tusi hata rais venye wanataka, ni kwa sababu Raila Odinga aliweza kupigania hiyo uhuru ya vyombo. Chochote alikuwa anasema kwa niaba ya wananchi, na kile alipokuwa alisema ilikuwa kitu ya maana kwa wananchi. Na hii alianza kabla hata yeye kuingia kwa bunge. Tunajua yeye aliumizwa sana, akawa detained. Kutoka kwa detention ni mtu hakukuwa na hasira kwa sababu alikuwa detained. Namkumbuka Raila Odinga wakati alisema conservation ya Mau Forest ikonsafiwe. Na nakumbuka akisema hata kama ataenda kuchoma mandasi Kibera, aenda achome, lakini Mau isefiwe. Hata wakati huu karibu sana ambayo kuna watu wamekuwa infected kwa Mau Forest ambayo walikuwa wananyang'anywa mashamba yao, Raila aliweza kusimama na sisi na akakuja mpaka akawatembelea watu wa Olokurto huko ndani, akatuletea mabati, akatuletea mablanketi. Sasa hivi wakati amekufa ndio unaanza kusikia alifanyiwa hivi, angekuwa rais angekufa wakati yako kwenye kiti. So nasema tutamkumbuka kwa sababu alikuwa anatutetea sisi kama wananchi na tunampenda sana. Raila tutamkumbuka wakati akiingia kwa podium, utasikia Raila kwanza anaanza kusema aya Joganyana munjie. Sasa nitakumbuka hiyo sauti ya itapotea hadi wakati nitakapokufa. Jopuonj kod jotije mag mbalariany ma Technical University of Kenya maromo 40 oseyudo barupe matamogi nyono mbalariany no kaluwore kod ng'anyo magichako ayanga odiechieng' ma kawuono. Chakre dwe mar 9 higa mokalo, jopuonj kod jotije mbalariany ma TUK osebedo kod ng'anyo ariyo, kama eri koro mar adek, kaka Judith Omondi leronwa moko kuom gik magidwaro mondo mi oketie tim, oriwo koda ka chudo mar osara, hola mag bengi, okumba mar thieth kaachiel gi gope mag ogirimiti ma higa 2013 nyaka 2017. E odiechieng' ma 150 mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany duto mag piny owacho ma pacho ka, kawuono jotije kod jopuonj mag mbalariany ma Technical University of Kenya bende ochako ayanga ng'anyo ne tend mbalariany no e wi weche magikoni otamo telo mar TUK keto kare kuom higni ma odhuro. Moko kuom gik ma riwruoge mag UASU kod KUSU bade ma TUK yuago riwo deko mar osara yare dwe mar 7 higani, gope mag ogirimiti ma higa 2013-2017 manochuo wiye kogno higa mar 2019 kaachiel gi gope mag bengi kod mag kungo e kind mamoko. We have started our industrial action. Members of staff at the Technical University of Kenya shall not be on duty until all the items in the strike notice are undressed. We shall remain on strike for so long as it takes. It is very embarrassing that a professor can be paid a quarter salary. Motelo ne chakruok mar ng'anyo ni, maromo jotije kod jopuonj 40 oseyudo barupe madino ne gidonjo e mbalariany ma TUK, gino magikoni ok dhi duong'o chunygi e kedo ne ratiro maggi. An employer who cannot pay your salary, the best thing that he or she can do is to close you outside the place of work. We are, I think, around 40 members of staff. And we have information that they are still collecting names around. If you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries? Why will you not be efficient in paying our bank loans? Why will you not be efficient in paying our statutory deductions? We want the same efficiency in addressing our labor rights. Ewi ng'anyo ma pacho ka mangima mag mbalariany ma osebedo ka dhi nyime, tich adek ma okalo ne gichopi e nyim doho kaachiel kod migawo mar somo ka ne ogol chik mondo mi gilos komiti ma owinjo twak kendo kel winjruok ma owinjo gidog go e doho tarik 29 dwe ni. Kata kamano, poni winjruok ok obedo, tarik 11 dwe mar 12 doho biro chiwo ng'eto ma ogik e wi ng'anyo ni.
the judge gave directions. They gave the parties 10 more days up to the 29th, if I'm not wrong. They were told to go back on the 29th so that they should by then have reconciled the differences between 624 and 7.9. And then they report to court, failure to which the court will make a ruling on 11th December 2025. So in the interim, the strike continues to bite and bite deeper. Gichakruok mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany ma Technical University of Kenya odiochieng' ma kawuono nyisore ayanga ni kamoro somo bibedo higani e mbalariany duto mag piny owacho ma pachoka kaluwore bende gi ng'anyo mar riwruok mar UASU kaachiel kod KUSU madhi mbele pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Jogo mong'ol maromo 100 e kaunti ma Migori oyudo kony e otiegruok kod omenda maloko ohala kowuok kuom riwruok mar Light for the World. Mairi biro e kinde ma jogo mong'ol e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti olos chenro manyalo ting'o malo nweng'o mag jogo mong'ol. Jogo mong'ol pod ywak ni owegi chien kod piny owacho e chenro mathoth ma oting'o weche mag dongruok. Ka bende giwach ni akweda e kind oganda bende pod dino lek maggi. Moko loro ni joma moko e udi ma nyaka sama wawuoye ni endi. Emomiyo kisungu wacho na awareness. Ema kuru gima nyaka wakwong wakede go mologi mora mora. Ni mondo wakel ng'eyo ni joma nigi ng'ol be nigi thuolo. Jes mokale ahinya gin kaka mag tudruok. Tudruok en ni e yore mang'eny, nitie tudruok e yor wuoth, tudruok e yor kuonde mwanyalo makrego kaka wanyalo yudo linkages mag ohala. Ing'e ni joma ni kod ng'ol chutho waketo ga pachwa ni wan jok manyaka samoro timnwa. Jogo mong'ol kod jogo makendo togo mag jogo mong'ol wach ni koso ng'eyo e kind jogo mong'ol bende koro seche dongruok mag jogo mong'ol e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Waseneno rieko matut manopondo ni ji e kit ngima mar jogo man gi ng'ol. Momiyo koro wanyalo kone ng'ane nyalo supply nwa gine skul makama. Ng'ane nyalo bedo nwa tender board makama. Sani gin gi nying kendo gin goteku ma ginyalo winjgi kuonde ma gidonjoe. Kara nomo kuom jogo mong'ol e kaunti ma Migori wach ni geno sichako duogo ka okalo kuom tiegruok kaachiel kod jol mar omenda magido kuokuogo moko mago mag piny owacho ma oting'o Light of the World bende osekonyo jogo modak kod ng'ol. The rights of persons with disabilities have been made known to persons with disabilities within the Migori County. Lene to kumen achiel kuom jogo moseyudo kony e yor tiegruok kaachiel kod omenda mar ohala kowuok kuom riwruok no mong'ere kaka Light for the World. Abedo trained and as one of the entrepreneurs Mawa graduate December of that year 2023. The program osebedo nwa gima ber nikech ngima ng'ama ni kod ng'ol e Migori County ose dongre ma nyaka sani wan gi percentage maber manyalo timo ohala kendo gin gi biashara mobedo registered. Ginyalo access procurement services from the AGPO. They have expanded their businesses. Additionally, some of them have diversified. Joaso duomo mong'ere Light for the World wach ni jomong'ol oseber kowe chien kuom higni mathoth ka bende ber ka inywandogi e chenro mag dongruok ma itimo kod piny owacho kod mamoko. We had enlisted over 100 within those 2 or 3 years, at least 33, 34 participants per year, where we take them through the trainings in business skills, business management, communication, mentorship, and support in terms of giving what we call the growth kit. Oduorwa ni ber ka piny owacho mar kaunti ma Migori kod moko keto chimo rogo mag jogo eko mong'ol. So if a regulation is not there, somebody can say that this one is not a right because it is not covered anywhere in a regulation or in act. Also, Timo's awareness to all the institutions so that they can be friendly in terms of disability. Rogo mag jogo mong'ol ojiwo ganda ma odak kod ng'ol mondo koro wuog oko kendo many ratich gi pacho kae. Kuma nigi tenders go kamoro bende ignore gi assume ni jok manigi ng'ol gi onge. To joma nigi ng'ol bende kugo koko kech tenda nyalo bedo kacha to kupenji be in go boke moyie ni mondo itim tenda tionge go boke. Wasetimo nigi training mag compliance. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Bad migao mar doho chano machako chenro mar winjruok oko mar doho e kaunti ma Kericho kaka yo mar duoko chien dhugni mag buche e doho ma alworano. Maeri wacho ni biro kelo yot winjruok e kind oganda kar rito ng'eto mar doho manyalo yware. Maeri timore seche ma bende kamati mar sirikal mamalo osechako chenro mar tiego jopiny e wi yore mag winjruok nyapacho mabiro kelo fuong'ruok mapiyo n'oganda. Kamati no motelne kod jang'ad bura mar doho mar Ayuagra Ngire Joel Ngugi biro nywako jotich mag doho, jodong gweng' e kind jotelo mamoko mar kelo fuong'ruok n'oganda. What our statistics show is that about 64% of cases are being handled through AJS, and our purpose here is to try and encourage that. But we have 19% of Kenyans who have no access to justice. Those are people who are not going to court and they are not going to AJS. So we are hoping that this 19% we can capture them, for example, here in Kericho, and we can channel them appropriately to the different AJS mechanisms. We also have 17% of cases right now in Kenya that are being handled in court, but because of case backlogs and so forth, that's why we have a lot of backlog. We have a lot of case delays. We're hoping that some of the 17% that is currently coming into court can also be channeled to AJS. We want to say defilement cases absolutely cannot be taken to AJS, cannot be had through AJS, and in fact it's a criminal offense. Some of murder cases, homicide cases cannot be had through AJS, but some homicide cases, especially manslaughter, usually can be had through AJS. Esechegi makepo mar kurutu mag jolweny dhi nyime pachoka mangima rowere e kaunti ma Trans Nzoia owuok oko ka romgi madhi temo hapgi e chenro makamano modonjo odiechienge mar adek e kachung' od burano. Koloso e sa nyasino, Kanal Herman Emase owacho ni KDF tiyo gi lony manyasani mar neno ni chenrono otayo maratiro maonge mibadhi kendo mamiyo ji duto thuolo marom. Nolero ni okang' makamano geto mar neno ni rowere duto mowinjore emodonjo e lweny maonge dewa ng'ato. Emase opako kwan mamalo mar rowere mowuok dhi temo hapgi e chenrono. We are fair, just, and open. What we've realized is some of us want to cheat by using some of the unscrupulous means. For example, use of motorcycles within the routes, and those who will found them are disqualified from the team. So that's what I just want to tell, that let's be open and let's just compete like the rest of us competitively, and those who successfully meet it will join us. Those who will not, they will serve the nation in a different capacity, or will they wait for next time. Jotelo mawuok Turkana ogolo ywakgi ne migao mar arita kwe mondo ji warite alwora ma Kainuk mondo jodak makono odagi kwe. Gavana ma Turkana Jeremiah Lomorukai kod komishona ma kaunti ma Turkana wacho ni gibiro bedo gi bura ma ji warita kwe e alworano. E dwe achiel kende mokalo, ji mokal maromo 5 osenegi gi magina e Kainuk kanyo. Turkana County, as you all know, yesterday we beat watu walikuwa wanapigwa hapa mbele ya wana Kenya wote. Watu walikuwa wanauliwa katikati ya town. Na tunajua ni akina nani. Watu walikuwa wanaingia kwa makanisa. Saidi kanisa la Katoliki. Watu walikuwa wanaingia ndani na kuchapa watu. Na tunawajua walikuwa akina nani. Mambo hayo ndio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania kuondoa Kenya hii. Kuondoa Turkana hii. Lingine ya excellence ni mambo ya Kainuk. Wakati wa Council of Elders walisimama hapa, I saw a very good team. That team will go with them in Kainuk. Tukae huko tuone ni nini inaumiza watu wa Kainuk. Being a Council of Elders, huyu ni mzee ana ubaguzi, ajui Mpokot, ajui Mtukana, na mimi naomba Pastor Chairman, tukienda huko ingawa miaka imeenda,
Kama hakuna chakula wiki mbili ama wiki moja, utavumilia because you want to get a solution from that count. Why there is no peace there? County commissioner peke yake hawezi, DC peke yake hawezi, DO peke yake hawezi, chief peke yake hawezi. Lazima sisi tuingie ndani, wazee, vijana, chief na wale wengine wote, ndio tulete amani. Moko kuom johala e boma ma Diani e kaunti ma Kwale ochwalo ywak gi ewi ojende ma jonjore mosiko monjo kendo mayo jodak ma kono gi johala mwandugi. Giwacho ni njore ma kamagi duoko chien dongruok e ohala kod chenro mag limbe ka koro gikwayo tend arita kwe mondo ket yore mag neno ni kwe obedo e alworano. Bende gikwayo jodak ma kono mondo obed kod hera kendo neno ni ji duto te oyudo thuolo marom e tije e kaunti. Kwa hiyo ni kwamba tunaomba usalama ukaweze kuangaliwa vyema ili watu wa Kwale wakafanye kazi kwa bidii, na pili na kwa amani. La pili, wakati usalama haupo, tunategemea bahari, beach. Wale watu wetu wako pale wazungu wanatoroka, investors wanaenda. Kwa hivyo Kwale inateseka. Kwa hivyo ningeomba usalama uwe wakati wote, usiku na mchana, kwenye njia zile tunatembea. Manake tunatembea na tunauoga hapa. Tukifanya kazi yetu tunafanya na uoga. Manake ujui mtu wa mapanga anakuja saa ngapi, ujui mwizi anakuja saa ngapi. Hiyo ndio ombi yetu. Tunashukuru sana gavana wetu kwa kupatia nafasi hata ndani ya hii serikali yake. Ameweza kutupatia nafasi ili tuweze kufanya kazi pamoja, kwa vile hana ubaguzi. Kifika hata ni maendeleo, hana ubaguzi. Kifika hata ni watoto wetu pia na washughulikia kama jamii zingine. Ndio tuweze kuvuta kile kiko kwa serikali yenye ya hii jimbo la Kwale, na tupate kuwa karibu na hii serikali ya Kwale, tuweze kuongea na serikali tukiwa karibu. Wakati kazi zimetokea kwa serikali ya jimbo la Kwale, vijana wetu ndio wasitengwe. Nyakora mogen thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago ka biro bedo gi ote ariyo kende kaeto wadhi e yweyo. Migago ler ahinya an Hakim kawuok Mukuro kaeto Pauline kod Pascal Olajo mar Kabondo Nyasore School giwacho ni giywago kendo gitimo mos ahinya ne jogo mowito ngimagi e masira manche notimore Kasarani kod Nyayo. Wabiro yudo thuolo mar somo otego seche mabiro. Wakawo yweyo, kik idhi mabor. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok enengo. Corrugated kod box profile kuom ceiling 396 mita. Brick tile kuom ceiling 456 kod Roman tile kuom ceiling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 07222 6 3 8 3. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Machiegni kendo jotele kaunti ma Samburu onyiso luoro ewi jomaundu mamonjo geche mating'o jowuoth e apaya ma Maralal kochomo Piroi nyaka Baragoi. Gichwalo ywak ne tend arita kwe mondo ked kod monj makamago mondo jowuoth kod derepe odag kod kwe. Elizabeth Ajode nigi ler mathoth.
Jumbe adek mokalo ripot ewi monj maweyo jowuoth kod hinyruok mag lisasi osemedore e gwenge mag kaunti ma Samburu. Monjgo mageto jowuoth e apaya ma Maralal, Opiroi kod Baragoi koro medo luoro ne jowuoth. Wiki moja haijaisha watu walikuja wakapiga mzee hapo hivyo wakaiba mbuzi yake. Mara karibu 4 lori ya wafanyabiashara ambao wanatoka Tangar na tena ni ya mfanyabiashara ambaye sio Msamburu na sio Mturkana. Mara 4 imeibiwa hapa Ngilai. Bwana County Commissioner, hatutaki kurudi penye tumetoka. Mimi sipemberazani sana kwa historia ya amani. Hakuna mahali Mturkana anaenda, hakuna mahali Msamburu anaenda. Yesu akirudi atatupata hapa wote, tuone wale wanaenda mbinguni na wale wanaenda. Kwa hiyo mtoe kwa roho maneno ya kupigana, mukue watu ya amani. Jatelo ya alworano onyiso luoro margi ewi weche jonjore mani kod bunde mamonjo geche. Komishona ma Samburu John Cheruiyot owacho ni gisechako timo nonro ewi weche njore matuche alworano. Bara yetu kutoka kule Maralal ikuje mpaka hapa Suya. Juzi kuna walifu wamejitokeza kupiga magari, kusimama kwa barabara, lakini hii kamati ya usalama tumepigana na wao, tumefuatilia, bado tunaendelea kutafuta wao, na wao ni wacha ni waonye kwa hiyo barabara, wawachane na barabara. Cheruiyot omedo ni chenro mar tieko njore gwenge mag Rift Valley dhi nyime eneno ni gikedo kod jonjore machando jodak. Operation Malisa uhalifu haijaisha, bado tunaendelea kuendelea kupigana na uhalifu. Operation Malisa uhalifu OMO, hiyo program bado inaendelea kwa hii kaunti zetu, hasa hapa kwetu kwa hii kaunti ya Samburu. Kwa hivyo kama ni wale vijana ambao kazi yao ni kutenda uhalifu, mjue kwamba bado tunang'ang'ana na. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Weche mag choch ni magari ita emanyo bedo thoro mar wache sa nyasi mar hingo dichieng' mashujaa manyo bagi e skul secondary ma Esongolo e kaunti ma Vihiga. Jaod bura Malwanda Dick Maungu nyose obila kuom chal marach mar arita kwe alworano ka jakom community policing Welton Makali bende nolero ni nek ma oyaye osemedore mokale gwenge mage Muhaya kod Luanda ka ji 5 ma nyumba 10 bende osenegi. Commissioner ma Vihiga Florence Sitawa nonyiso jodak makono mondo kik dag gi luoro kowacho ni tend arita kwe ma alworano dhi tiyo kanyakla maduoko arita makare. Aliuawa. Peter alipigwa risasi. Tuko na Richard Siku tena ameuawa. Aliuawa. Tuko na mwingine saa hii aliuawa ako mochari. Mtusaidie, sisi community policing tunafanya kazi, tunapeana information na inatakana ifuatwe. Huku kwetu sisi tumekaa kwamba mtu akikupeleka kotini utamngoja njiani na panga. Nimedanganya kweli? Akienda kutoa ushahidi tutamngoja. Akitembea karibu na askari, wewe jirani unasema huyu ndiye alienda kunisaliti, unamngoja. Hatuwezi leta usalama sisi peke yetu. Lazima tushirikiane na nyinyi ili tuhakikishe kila nyumba iko na usalama. Je, ni watu kutoka nje ndio wanaotuumiza ama ni watoto wetu? Na tumraise mambo ya community policing and nyumba 10 initiative. Na wakati tunachagua members wa community policing, tuangalie watu wenye wako na nidhamu njema. Kwa saa zingine unaweza kuta mtu amechaguliwa na amekuja kutupiga kwa upande wa community policing, na kumbe yeye pia mwenyewe ni mhalifu. Tutashikana kama county security, tuje kwa enforcement sub county, at least tuangamishe uhalifu area ya Luanda. Ywaruok e kind jopur kod jopith jamni e kaunti ma Lamu osechakore kaluwore gi oro mokwako alworano ka koro gol siem mager ne jogo mathuo jopiny mondo yware. Jopur e gwengego osechiwo lipot ewi nok mar arita ka giywak ni jopith osebedo ka buogo ngimagi, ka komachielo bende jopith wacho ni jopur emopitho kuonde ma jamni gikwaye gino makoro kelonegi wich bar ni gionge kata kama gitere jamgi mondo yud chiemo.
Mimi kama mama yoyote ndani ya boma anahitaji usalama. Kitu cha kwanza kabisa, mimi nataka usalama wangu. Sitaki kutishwa na wafugaji, sitaki kutishwa na wenye ng'ombe. Sina nguvu. Kuhusu mambo ya wakulima na wafugaji, ningependa kumhakikishia mama kwamba tutachukua hatua, na mimi mwenyewe na timu yangu tutatembea hapa. Kwa hivyo nataka kutoa onyo kwa mtu yeyote ambaye anatoa utovu wa usalama ama kutishia maisha yote ama mali ya mwingine kwamba itakoma, kwa sababu usazazi zetu za usalama ziko gangari na itachukua hatua wakati wowote ambapo unahitajika. Tuna mpangilio wa kutenga maeneo ya wakulima na maeneo ya wafugaji. Kuna grazing corridors ambazo wakulima wengine wameingia hapo. Kwa hivyo tukiwa na county commissioner na security team tutatembelea na tutamark yale maeneo, na ikiwa kuna mkulima hapo itabidi aondoke. Gavana Mabusia Paul Otuoma oseyo mokalo senators kuom kudo wiye e romo mar Senate mashinani manobagi e County Assembly makono e chak madweni. Otuoma nosiemo mager tahinya Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' mowacho ni nokuodo wiye lela kuom miye penjo moko ma ok nochomoyo kendo ok omakore gi jodak ma County ma Busia. Otuoma mane nigi ichwang' nowacho ni weche senators go ok dhi buoge kata nade, kowacho ni ok ginyal chune gi chulo gope manoyude buo gavana machon Sospita Ojamong'. Lakini because mbele ya kamera you want to posture ati governor ameulizwa sijui parking, sijui imetoka 3 million nini. Hiyo maswali yote sisi tunajua wabunuasi wake. Sisi wenyewe tuliamua Senate kuja hapa. Ulani wewe tukienda huko kwa Chereregei, huko nani? Tutapata iko ECD ambayo haijajengwa kwa primary school. Huko Homa Bay kwa Kajwang'. Nataka pia ni watume mkuje mniambie kama iko ECD ambayo wamenunulia udongo haijajengwa kwa primary school. Yaani hao ni Kundule. Mwei sasa 3 ilitoka hapa ikaenda 2 Hiyo vitu ni ya vitu ya departmental committees. Hiyo sio vitu ya park. Hapo departmental committee ndio wako na wakati kwanza kwa assembly ya kuangalia hiyo maneno. Na tayari Raila kabla aende kwa kaburi na William Ruto walikuwa wameshatuambia shida iko wapi. Hii watu wangu nafaa ni wa discipline kweli. But I'm going to discipline them on principle, not kwa vitu ya bunuasi. Riwruoge masaga mag nyamburko mating'o jowuoth e pacho ka Matatu Sacco ojiw mondo chiw puonj ma kinde ka kinde ne derepe kod manamba gi mondo mi giduok chien masiche mag apaya. Duol mochung' ne wuodhe makare apaya NTSA, obila mag apaya kod duol mochung' ne wuoth e pacho ka osiemo derepe mariembo komer kod mago mariembo e ng'we airititi ka giwacho ni kido makamagi ema jimbo masiche mag apaya. Apisa mar NTSA mochung' ne nono joriemb nyamburko motieko tiegruok Joyce Njoroge ochiwo siem mager ne jogo mibiro yudi ka ketho chike mag apaya kowacho ni biro mag conductors na stage managers kwa kuweza kuwafundisha mambo ya usalama barabarani. Our aim is to enlighten the drivers about safety on the road, among the many things. Wasiendeshe magari wakiwa walevi, waangalie uchovu. Uchovu ni kitu pia kinachangia accident barabarani. Kuelekea msimu wa Krismasi, tungeomba pia usalama barabarani, kuweza kuweka usalama barabarani. Hapo wakipeleka abiria wakipeleka manyumbani, pia tuwe na usalama. Mfangano ni street, si stage kama hizi stage zingine. Traffic anaweza toka from nowhere, anakuja ku lead street like a normal road. Anaweza kwambia utoe gari hapo na mahali gari iko ni stage, si kule mahali amezoea kuzitoa kwa barabara. Alafu ukijaribu kumwambia boss hapa ni mahali pa kubebea gari,
asikubali hiyo gari itoke hapo, anakuthreaten, anakuambia hata wewe kama nikikupata huko hapa kazini, I will do something for you, you will regret. We've learned a lot from the officers who came to enlighten us about the safety. And one thing I've come to learn today, and it is a reminder to both of us, is always to give the customers a priority in whatever we do. Katodoko ni jopur nche noyudo keyo mabupe kaunti ma Trans Nzoia, moko kuomgi pod ni kod ng'ur kaluwore kod nengo marach mar oduma magiyango ni migawo mar pur pok oketo maino e bero ne jopur. Kaluwore gi chal mar ywak jopurgo, giko ni chunogi mondo mi gius gunia achiel mar oduma kuom siling 2,500 kata 3,000, gino ma giwacho ni miyo gilal maduong'. Jotelo koro seyo sirikal mamalo kuom rem donjore e wachno mondo mi jopur oyud ratichgi, kotelnegi kod gavana mar Trans Nzoia George Natembeya moko ni mondo mi jopur odongre makare, sirikal nyaka rang nengo mar oduma. Nation, si lazima kwamba ofisi zetu zote katika the 5 na nyinyi wakulima mnajua kama umelima mahindi na uzi mahindi yako kwa shilingi 5,000 kwa gunia kwenda juu, hiyo sio biashara, hiyo yote ni hasara. Serikali inajua hivyo, lakini tukiambia serikali patia mkulima wa motoshed shilingi 5,000 kwa gunia moja mahindi, serikali inakataa. Lakini serikali iko tayari kwenda kuleta mahindi kutoka Pakistan ilipe shilingi 10,000 kwa gunia. Mimi najua serikali kuu inaendelea kujiandaa ili tuweze kuanza kununua mahindi. Na atarishe na mikora ambayo sasa imeanza kuzunguka huko vijijini wakinunua mahindi, na wengine ni wakora, watakudanganya, watakulipa wapotee na mahindi yako. Hakikisha yule unausia mahindi yako unamjua. Jotatije mag riwruoge mag saga e kar chung'o od bura ma Mount Elgon e kaunti ma Bungoma seyo apisas mag arita kwe kuom tiyo kanyakla gi jo Black mawuok e pinje malibamba e ng'iewo majan kod kahawa kawuok kuom jopur. Kotelnegi kod Masibo Chesari, gilero ni kata obedo ni gisebedo gi telo kata giromo gi arita kwe ma alworano, pod obila kawo asoya kowuok kuom jo Black go kendo weyo gi thuolo mar ng'iewo kahawa achiel kachiel kowuok kuom jopur, gino mamiyo riwruoge mag saga wito milion modhuro mag omenda. Koro gidwaro ni mondo mi jatend migawo mar arita mondo dar apisago wirane gima gisetimono miyo kata sirikal wito osuru modhuro. Tuweze kulipa malipo mazuri, ama malipo tupate mwaka kesho malipo vizuri. Wala wanaleta kahawa ni wazee, lakini vijana inaenda Uganda. Mambo ya smuggling ya kahawa imekuwa mbaya sana, na hizi kahawa zinapita hata mbele ofisi ya county commissioner, sub county commissioner ya Cheptais, DCI ya Cheptais. Wakiona tu kahawa ikienda ngambo hii, tunaomba cabinet secretary, ingewezekana hii security imecompromise na wale watu ambao wanasmago kahawa wakipeleka nje ya Uganda. Na ninapoongea tunaambia wanalipwa hata shilingi 200 pikipiki moja. Na ni hao ambao tunawategemea kwamba watuchungie kahawa. Kama serikali ya Kenya tuko napoteza ushuru mingi sana kwa kahawa ambayo inaenda Uganda. Sababu hiyo ushuru ndio ingetumika kuandika watu kazi hapa Kenya, na barabara zingejengwa, lakini unaona tuko napoteza ushuru mingi kwa kahawa yetu kwenda Uganda. We all know that coffee is the second most traded commodity in the world after oil. So tukipoteza ushuru wetu, hao vijana ambao wanafanya kwa mfano kama Meko Mapa, kama hii society zetu, watapoteza kazi kwa sababu production kwa factory hazitakuwa. Commissioner ma county ma Kajiado James Tahari osiemo johala ma uso kong'o ma ok opuodhi alwora ma Kitengela ni biro kawo negi okang' mager ma chik. Tahari ne loso bang' jotelo mawuok e alwora ma Kitengela ng'ure wi kwan mamalo mar rowere masani mondo e kuonde math makamago. Olero na pedha mager idhi chaki kendo jok mitudo gi nyuo kuong' makamago ibiro kawo negi ondamo mager ma chik. Jotelo mag Kitengela ywak ni e thuolo mokalo math ma ok opuodhi osemedore e alworano kendo ni rowere mathoth medo mana lal e kuonde math makamago. Matatizo kabisa ya pombe hapa, na mimi Your Excellency tumeshikana na ndugu yangu ya Toro
who is our new DCC for Isinya sub-county. Na tumeamua mambo ya pombe, tutamaliza pombe haramu hapa Kitengela na Kajiado East kwa ujumla. Hiyo ni mambo ambayo tumekalia na tulikuwa tunaomba your support, your excellency, pamoja na county commissioner wetu, ili tuweze kusafisha mambo ambayo pombe imeenda mpaka vijijini. Nimesikia mkiongea mambo ya pombe. Naomba tu isikue ni mambo ya kuongea kwa mabaraza. Watu wanakufa na pombe, vijana wetu wanakufa. Tunataka kuona vitendo kwa nyinyi. Kwa sababu watoto wetu wanaumia, vijana wetu wanaumia. Hata kama unafanya biashara ya pombe, hauwezi kutii sheria ya pombe. Tafuta kazi nyingine afanye. Because hapo ukienda kotini tutakushana na wewe. Koti yako. Wengine hapa na notice hapa na court order. Atinakaa miaka 5 iko court order. Iko court order na nafasi. Bila kwambia tafuta kazi nyingine afanye. MCA Maseretut Cheptorie keka chung'od bura ma Belgut Aaron Rotich oseo bila kuom dhengore tich kendo koso kedo gi kuong' ma ok opuodhi e alwora ma Belgut. Maerien bang' yudo ringre miyo moro kojwang' e aora moro ma alworano tok ka ichich ni notho tok madho kong'o ma ok opuodhi. Ka tim ma kamano to pod dhi nyime nyaka sani. Kane giwuoyo romo manobagi alap ma Sosiote odiechieng' mar Mashujaa nyoro, komanda mar obila ma kaunti ma Kericho James Ngetich kod komishona Akibe Maguta nowacho ni jogo mane otudore kod chweko e dho wath ma kamano ibiro mako. Hapa nimekuwa na shida kwangu, hasa kwangu, mambo ya pombe. Hapo awali kuna mama alikufa pale kwa mto, aliweza kuuawa na kuwekwa kwa mto. County Commissioner pamoja na timu yako yote na DCC tuliongea na yeye. Mambo County Commissioner iko pale sio mzuri. Kuna watu wawili katika hii sub county ambao wamekuwa notorious. Nafikiri mheshimiwa unajua. Mtu anaitwa Jona na mwingine anaitwa Seketa. Ndio wameangaisha pombe hiyo area ya Kabianga, that area. Seretut location na Bunia, hiyo tumeongea na hiyo mtu amewahi kupelekwa kotini sio mara moja, hata bibi yake amepelekwa kotini. All of them have been taken to court. Na bado tunadili nao. That as much as the OCPD, the OCS are coming to do their bit, the ball is more in our court than in the court of security personnel. For some good reason. The brewers are well ruled by you. Those who are consumers are a part of you people. They are your neighbors. Erokamano nyakwara mogi kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime gi weche manyien mag migago, mak mana ni wakaw yweyo mar ariyo. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machok. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.